En lweny noero mar kedo gi math moko puodhi mabende medo goyo tach pachoka ka bende piny owacho kanyakla kod mago mag counties ka okenge mopogore mar neno ni math moko puodhi orumo e pacho kendie. E weche mamoko mago mag siro lek mar Raila Odinga komanyo kom e riwruok mar pinje Afrika mano African Union bende medo goyo tach pacho kendie. Mago moko kuom weche mabende wamiyo pek odhiambo masani, kata kamano wantiere gi mamoko moting'o nyaka dongruok makaluo. Wang'eane ni mage. Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship, given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole. Jotelo mag duond bura ma UDA osingo timo duto manyalore e siro Raila Odinga mondo yud kom mar African Union. Duol masolo suru pachoka KRA odino ne ogunde maheo 8,000 mag sukari mokethore Mombasa. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license. Governor Makirinyaga Anne Waiguru oloro bache duto te county no ka piny owacho olanda pedha ne jogo ma uso math moko puodhi. Gimosebedo kathago arethinwa en kaka osegawinjo ka oganda wa makano sakasa en mana ywak ne ofula. Emomiyo wan koro ne wabiro gi paro manyakonyo mar mondo mi ging'e seche mofula biro. Japuonjre moro e skund jawuoyi ma Usenge oloso masin mageto konyo e geng'o midhiero mikelo go ula. Machiegni weche manyien mag ang'ich welo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka ka bende weche giyudo kokalo mbui magwa mano mag Ramogi TV, YouTube kanyakla kod Facebook. Bende warwako ote magi duto te kokalo lai marwa mar ote machuok ma en 23600. Jatend piny William Ruto nyiso jotend pinje Afrika kod sirkande mondo ket maino margi e weche mag pur kod nyayo chiemo moromo mano mar kedo kod dhier mogo tach e pinje Afrika. Kanolose romo mar 37 mar jotend pinje Afrika mane romo mar African Union matimore e boma ma Addis Ababa, Ethiopia. Ruto kaka jatend komiti mar riwruok mar jotend pinje Afrika wi weche mag rito alwora owacho ni Afrika ni kod teku mar telo e chenro mag pur e piny ngima ka giketo maino margi e jiwo chenro mag pur. Bende ojiwo jotend pinjego mondo ogol ohinga mathiro ohala e kind pinje Afrika. We should do everything to prioritize agriculture and food security. There is urgent need to direct our investments into adaptation, especially in attaining food sovereignty. Last year, as you all know, through the Africa Climate Summit, we made a significant shift in the continent's climate narrative and made commitments on being part of the solution to the climate challenge. In the Nairobi Declaration on climate change and call to action that was adopted at the end of the summit, the continent made commitments to, and I quote, redouble our efforts to boost agricultural yields through sustainable agricultural practices to enhance food security while minimizing negative environmental impacts, end of quote. The African position is aligned with the breakthrough agreements reached in Dubai last year under the UAE consensus outcome and the Emirates framework for global climate resilience, which focuses on giving priority to adaptation to enhance global resilience and reduce
global vulnerability by 2030. Gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru loro bache duto te kaunti no kirito puodho gi manyien e sama piny owacho olanda pedha ne jogo mauso math moko puodhi. Magi oyange nyasi mar ik ji 17 mano wito ngimagi tok madho math moko puodhi e kaunti no ma Kirinyaga. Oyangore ni jal mane uso negi math osemak kendo chwale do de 16 kiwe gi rambun ka kongo moneko gin mago mane gin ranyisi e tesend obila. This man who sold this poison has been arrested and arraigned before court for a record 16 times. He is given fines that are mockery of justice. And he continued to sell these products. And this is the result that we have here today. Jotelo mopogore mag piny owacho nochopo nyasi mar ik ni ji 17 mano wito ngimagi tok madho math moko puodhi e gweng' ma Kangai, kaunti ma Kirinyaga. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwayo doho mondo konygi e lweny mar kedo gi math moko puodhi kochwal buche makamago e mbelegi. We feel very low as a nation that our courts of law, despite being presided over by parents, are working against the very people that they serve by giving court orders to allow merchants of death to continue selling poison to our children. Bendo nyiso jotelo mamoko ahinya matie gwenge mondo okas rito chik e kedo gi math moko puodhi kowacho ni joma math makamago ibiro yud e gwengegi ibiro riembe tich. Hakuna ofisa yote ya polisi atashikwa na kasi apigwe transfer because that is transferring a problem. Na hizi kaunti zote ni part of Kenya. So wewe ukishindwa na kazi hapa Kirinyaga umechukua hongo watu umekufa, hatuwezi peleka wewe Kiambu kwa sababu utaenda kuua watu huko. So officers mko hapa nataka kutangazia nyinyi hakuna mtu atapigwa transfer. Kiamashiri police station and Kangai, we have removed the entire station from constable to OCS to Noaton. Omedo ni piny owacho e lweny kedo gi math biro kawo okang' mager ne jogo duto manyayo loso kod uso math moko puodhi. Wach mosir kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru mabende olando loro bache duto te e kaunti no. Mimi leo nataka kusema hivi. Baa zote zile ambazo ziko Kirinyaga County zimefungwa kutoka leo. Closed. And a new process ya kuverify na licensing ianze. Baa zote za Kirinyaga zimefungwa. County government ya Kirinyaga ikiongozwa na Governor Anne Waiguru has withdrawn all the licenses ambazo zimepewa. Uwe na license ama hauna license, leo baa zote zifungwe. Jotelo mamoko manochopo kanyo oseyo obila kuom nyayo wach uso math mabandia e gwenge makono. Wakati tumefika kwa prosecution, they are failing us. Wakati wa prosecution tukipeleka kotini, we are being failed totally. Tukifika kwa National Police Service, adigari ni maratofero just kwa sababu wanakula hongo. Ule mtu ambaye aliwauzia hiyo pombe sumu, Your Excellency, mimi naomba afanyiwe murder charge. Maanake hawa ni watu tunazika leo. Jalup jatend piny omedo ni obiro luongo romo kod jokanyo mopogore mar twak e yore mag tieko loso kod uso math moko puodho pachoka. We don't work together. And that is why I say I want the chiefs to come. We have a conversation. We agree. And I'll call Akinaris Wahome and other leaders to come and talk to our chiefs as mothers and tell them it cannot be. It cannot be. Don bura mar UDA wacho ni onge ng'at machielo moromo gi kom riwruok mar pinje mag Afrika maloyo ogai mar Azimio Raila Odinga. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kod jatend kweth jod bura mathoth e od bura mamalo mano Silvanus Osoro olando ni UDA kod piny owacho mar Kenya Kwanza dhi timo duto e siro dwaro mar Raila. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino nigi ler mathoth.
Ranyisi makende mayango achiel mar oganda jo Kenya kod chwenye demokrasia mapacho kae, duond bura mar UDA onyenyore e lela mar siro dwaro mar ogai mar Azimio Raila Odinga mar dhi laro kom riwruok pinje mag Afrika AU higa manyien. Our politics is robust and cherished the world over as one of the most desired, liberal and inspiring. It is for this reason that we, the UDA party, is pleased to appreciate Honorable Raila Amolo Odinga's decision to seek the chairmanship of the African Union Commission. There can be no better person to take the chairmanship of the African Union other than Raila Amolo Odinga. And as a coalition and as a party, specifically the ruling party, UDA, we have decided to put our foot down and support Raila Odinga from the sky, on the land, in the sea, whichever place and whatever avenue that we may be having, we will put our resources to support the candidature of Raila Amolo Odinga. Etwak margi kod jofwamb weche e bore Nairobi, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala kod jalekweth jood bura mathoth Silvanus Osoro wacho ni pinje mag Afrika onego mi Raila kom makamano kaka erokamano kuom kedo ne demokrasia kod telo makare e pinje mag Afrika ma ugwe kod Afrika mangima. The Right Honorable Odinga is undoubtedly an African luminary of unmatched capability. We join many across the continent in restating that Honorable Raila deserves the AU Commission chairmanship, given his distinguished accolades and contribution to the socio-political landscape of the East African region and the continent as a whole. Malala oparo ne pinje mag Afrika ni Raila e achiel kuom siro mongirore mosebedo e ong'ala manyime mar kedo ne ratechgi e kinde ma ratechgi irocho kod pinje mag jowagunda. When Africa was struggling to shake off neocolonialism, it was Raila, among other distinguished leaders, who came out to speak of these ills. He measures up to the Africa's greatest sons. Raila was on the forefront of the greatest leaders who have championed the entrenchment of the tenets of democracy and the rule of law. E kinde ni ma pinje mag Afrika kedo motegno mar chung' kar kendgi e weche mag ochumi ma ok siko diedo e dhoudi mag pinje jowagunda mar kwayo kony, Malala wacho ni Raila ema nigi chia moromo mar telo ne Afrika. In my capacity as the Secretary General of the ruling party, I wholeheartedly support his bid. I also urge our party supporters and our general membership to support his candidature. As undisputed statesman of our country, his victory will not only be his own remarkable achievement, but for the country and the region as a whole. Riwruok mar Kenya Kwanza oluongo romo mar jood bura magi odiochieng' makiny mar twak ewi okenge mar siro dwaro mar Raila Odinga mar kawo kom mar Musa Faki. We have called for a PG meeting with a joint PG meeting to be attended by members of the Senate and the members of the National Assembly, drawn from the parties in the coalition of the Kenya Kwanza. And a part of the agenda and part of the thing that we seek to endorse or we seek to discuss and also hear the views of the members of parliament from the Kenya Kwanza is the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga to the African Union chairmanship. Jotelo go kata kamano oketo e lela ni chung' margi e tok Raila Odinga e ng'wech mar laro lemo mar jakom AU en ranyisi mar achiel mapacho kae ma ok weche mag siasa. Yiero mar jakom manyien mar riwruok mar pinje mag Afrika dhi timore dwe mar 2 higa manyien bang' thuolo mar Musa Faki rumo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gavana Masiaya James Orengo kwedo weche maliekore ni mbi mar duond bura ma ODM nyalo biro dok chien ponono ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga
oido lemo e riwruok mar pinje Afrika kosiro ni mano biro bedo thuolo makende mar ting'o malo duond burano nyaka ngas mar Afrika kano lose skund pi mar Maragenge kar chung od bura mar Rieda e kinde pogo dho chak ne grube e ward ma Uyoma orengo lero ni Raila en jabete mar kwe kendo koyudo komno obiro nyayo kwe e Afrika mangima kendo Afrika duto biro yudo ber kotendo kod weche mag siasa. Omedo ni mbi mar duond buch ODM biro medore kendo tegno ahinya to ka Raila oyudo komno. I fully endorse the candidature of Raila Amolo Odinga to become the chairman of the AU Commission. And I'm saying Raila has got vast experience. Raila has impeccable credentials. And Raila has a great vision for Africa. Africa will have a powerful voice in the name of Raila Amolo Odinga. And Raila will assist Africa to come out with a blueprint that will bring prosperity to Africa and positive transformation of the people of Africa. Raila enja Kenya, kendo kura e Kenya ka, to katiba mowacho ni ng'ata maja Kenya nigi haki mare mondo gone kura kata gode ng'ato kura. Omiyo luoro moro kik bedie. An ang'eyo ni in South Africa osebede miyo moro manobedo chairman e AU Chizuma ne chairperson e kom Raila dhi kawo. Noko tabe bang'e dhi go siasa e piny mar South Africa. Be nochung' kaka president obed. Pode wach machalo koda mane ni moko kuom jod bura mag ODM okwedo weche maliekore ni duond burano nyalo bedo mayomyom ka Raila Odinga oido lemo mar jakom riwruok pinje mag Afrika. Jakom ODM John Mbadi kod jaod bura Masuna East Junet Mohamed owacho ni ODM pod biro bedo motegno kata ka jatendgi oyudo lemo mar jakom riwruok pinje Afrika. Kagilose sub county Masuna East, Mbadi owacho ni Raila pod biro bedo jatendgi kendo nyiso johera mag ODM kik bed gi luoro kaluwore ni ODM biro bago romo mar chiwone gi ler tok Raila duoge pachoka kowuok e piny Jerman. Jaod bura Masuna East Junet Mohamed korka koro wacho ni Odinga nigi chenro mar kaka obiro tayo duond bura mar ODM kod riwruok pinje mag Afrika kaponi obedo jakom. I want to be very clear about this speculation and talks about Raila Amolo Odinga expressing interest to become the chairman of African Union Commission. Raila's stature and position in Africa is well documented and known. He has the capacity, he has the competence to take up that leadership. But that does not affect the position of ODM. As a party, when Raila comes back from Germany, we are going to sit as Central Committee to make a pronouncement on the future of ODM. And I want to tell you, there is no cause for alarm. In ODM, our leader is Raila Odinga. He says right, we go right. He says left, we go left. Whether he's the chairman or not chairman, that should go out clearly. There is no panic. We have competence in ODM. Sasa wale wako na wasiwasi, sijui nini, sijui hiyo wachana naye. Yule mzee ni mchoraji. Amechora kila kitu. Amechora vile atakuwa AU, vile atakuwa ODM na vile Kenya itaendelea. Amechora yote. Wacha tusikie mchoro yake vile amechora. Obilo mako sukari maricho mapek ne heo tans 1,110 e kaunti ma Mombasa. Sukari no manengo ne romo $214 ne rik chiegni usne oganda koro sani omake. Sukari no nokane kambi mar ng'ato owuon miluongo ni CFS Michelle Kotz e kar dak Manyali. Obok moma kod KPO kod KRA nyiso ni osigo 46 mag sukari marichogo nokele pachoka kowuok e pinje maoko higa mokalo. Ka sukari no nowinjo bedni iketho kochopo e dho wath ma Mombasa. Jothum mawuok e counties duto mapacho kako duol matayo chendo mag ratich jothumbe Mano Music Copyright Society of Kenya
okwedo okang' ma sirkal dwa kawo mondo ochul osuru mijuogo oganda kuom tiyo gi thumbe ma dho ngere dendo ni copyright mano kokalo mbui mar eCitizen. Koloso Manzoni e kinde romo ma higa ka higa mar Music Copyright Society, jatatije mar MCSK Ezekiel Mutua owacho ni okang' ma sirkal no ok nyal tiyo kaluwore ni sirkal ok sir lwedo jathum kata jawer moramora e golo wer, kendo ni wer en kaka mwandu jathum owuon. Mutua onyiso sirkal ni kik tem gimoramora manyalo miyo gidhi e doho kaluwore ni doho kong'ado burano kong'ado ni burano e chenro en ataro mar pend chike ma pacho ka to biro nyiso picha marach mar jatend piny. Jakom MCSK Lazarus Muli okwayo sirkal mondo konye keto chike mager marito ratiro mar jothum. Citizen system ya kuokota pesa ya wanamuziki. Let me announce here in Manzoni, it will not work. Yes. It will not work because of several reasons. Music is a private property right. Yes. Ni ya msanii, ni kama ile mahindi iko kwa shamba yako. Ukitaka upatie ng'ombe unapeana. Ukitaka muunde chama ya wakulima muuze, hakuna serikali. The government does not help musicians to produce their music. The government does not buy the music. I think some of these people do not understand that how copyright works. Copyright is a private property. So we want to make it very clear, because we went to school and we have worked in government for a long time. Please do not try something that will end up in court and will be declared unconstitutional. Do not give the president a bad name. You cannot administer private rights. So government, don't try that. If there is no public participation, that law will not see the light of day. If it is forced through, we will take it to court. Let's be very clear. Kanyo bende machoro akendi gin dakika maromo 18 tok sa achiel weche manyien gi mag ang'ich welo. Erokamano ahinya mano Francis Andere mar Ndera iwacho ni weche gi ok imor godo, total hypocrisy mane kaka iwache. Lawi wuod Adore mar Renya waneno RAMOGITVLIVE yonero makare to ji nyocha otho kama dho kong'o kendo jomoko to pod dhi mana madho kong'o no, en gima lit ahinya. Yudo ote machielo ma bende donjono akendi en mari Barak Ndama wuod Wathonger Kadem iwacho ni news ler kabisa kendo ineno live. Erokamano ahinya kuom ote mari. Iwacho ni gima lit en ni ji pod biro medo tho kama dho kong'o. Ang'o ma sirkal timo mopogore gi kinde machien? Erokamano ahinya kuom ote mari noero. Machielo bende nyisa ni aparo ni mano ote mowinjo bed ni dhie e chenro machielo. Kata kamano wadhi mane yweyo machuok kod waduogo kod weche mathoth. Kik idhi mabor. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Ike jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kinde jaduong' ni kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhaka moramora ok dheye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo man network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi teko ni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta.
machiegni kendo. Kawadhi nyime eni director mochung'ne weche mag somo e sub-county ma Baringo South George Ogeyo owacho ni nitiere nok mar jopuonj 119 mapuonjo junior secondary ka skunde mantiere kuonde ma jomaundu monjo kinde ka kinde onge japuonj kata achiel. Koloso Marigat Baringo South, director nowacho ni skunde mane oyaw tok jomaundu monjoge pok ondikore, to skunde mantiere aluora makono ni kuonde maboyo manyalo keto ngima jopuonjre kama ng'aw. Owacho ni gisekwayo jopuonj mantiere koda diploma kod degree skunde mag primar mondo konye puonjo grade 7 kod 8 ka girito sirkal ochop singo mar ndike tich jopuonj manyien 20,000 mibiro tere gwengego. Jod bura ma Baringo South Charles Kamuren owacho ni sirkal onego mak motegno wachno mar ndiko jopuonj e tich. But we have a shortage of about 119 still required, meaning about additional 2 teachers per each school. But currently we are persuaded, because we have only 6 primary classes, we have persuaded teachers who are able, the teachers with diploma or graduates who are teaching in the primary schools, to join in and start helping in subjects that they can in grade 7 and 8. So that is what we are doing. But the TSC has promised this year to hire at least 20,000. We expect to get more teachers to serve in these schools. And I know there might be a program, but when they will come up with that, they should consider affirmative action in regions like my region here. Because of banditry, because of challenges that we have undergone, we need, and I want to, because I have those who have graduated, we will need, when the moment they will be employed, they will consider the residents of these bandit areas, because they know how to survive and how to live and move with this population. So I call upon the government to consider us on that. Jumbe ariyo mokadho masira mar mach nomuoch e kar dak ma mradi e kar chung'od bura ma Embakasi East. Masira no manokel koda muoch mar tangi mar gas noweyo ka mwandu okethore, jopiny odong' koda dhola mag wang' ka jomoko bende nowito ngimagi. Nyaka sani familia mathoth koro temo chukore mondo gidage ngimagi machon. Joyce Oduor gi ler mathoth ewi kaka jodak ma mradi sani dhach gi ngimagi. E kar dak ma mradi Ramogi Winfred Mutindi majahigni 20 kotimo rako. En gi geno mar chango mapiyo mondo doge ngimane mapile kapile tok tony kowuok e lak tho e masira mar mach mane omuoch Embakasi jumbe ariyo mokadho. Mutindi mane timo tije lwedo matindo tindo mondo konyre godo kod familia mare nigi geno ni obiro dhi maber. Najaribu sana kutembea. Sitaki kukaa hivi. Najua ukiwa hivi ni stress. Unajua ulikuwa umeshazoea kujifanyia kazi zako. Saa hii huwezi fanya. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu unaendelea vizuri. Kaluwore kod geno main godo, Winfred wacho ni oseikore mar chako dok e dago ngimane machon. Kikubwa nahitaji nipone haraka. Alafu ndo nirudi na kazi zangu za kawaida zenye nilikuwa nimeshazoea. E seche ma jogo mane otonye masirano mar mach chano kaka ginyalo dhi mbele kod ngimagi, familia mane joheragi otho e masirano podi nigi buoka. Familia mar mosenindo Martin Simuyu Walumbe en achiel kuom familia go. Ringre ne podi nitiere e kar kano ringre jomotho, nikech familia mare ok nyal yudo omenda mar kowo ringre ne e kar yweyo mare mogik e dalane Bungoma. Tuna yani mwingine, sasa tumebaki hivyo. Hatuna otherwise, hatuna fare. Huko mochari hatujaambiwa, juu alituahidi, hatujaona respond. Harambe mane otim kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino nochoke pesa matin mar konyo jogo mane masirano juko. Kata obedo ni familia mar Walumbe bende noyudo sir matin, giwacho ni pesa no ok nyal romo pango chenro mar iko. Ni yeye tu ametafuta pesa yenye amepata na akapea kila familia 45,000. Hiyo 45,000 haiwezi tosha kabisa. Kwa sababu mojari wanataka kama ni bill peke yake iko around 30,000. Ambapo ukichukua kwa hiyo 45 utoe bill itabaki 15,000. Kwa hiyo 15,000 transportation kutoka Nairobi hadi Bungoma ni pesa mingi. Levis Ochieng Jaohala mane duka ne owang' yudo peke chungo ohalano kaluwore ni mwandu duto mane en godo mach nowang'o. Nikech stock nowang' tete. Actually, waonge what to even gather. We have nothing completely. Wayudo ka samoro kiduogo mondo mi ichaka fresh.
you have to really start afresh and okoyot nikech ng'amuse konyowa completely onge. E seche ma jogo mane otonye masira mar mach Embakasi nyagore mondo gidoge ngimagi mane gidake, gikwayo sirikal mondo ochop singo mane ochiw mar konyogi. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Jodak e sub-county Masuna West yuago rochruok mar arita kwe e kuonde dak kaka Oruna mayudore e boma ma Migori ka giseyo jotend arita kwe kuom yulo e tich. Kaka ripota marwa Jojo Malero, jodak yuak gi ni apisas mag arita moko osebudho ahinya e gweng'no, gino mokelo ng'iyo e kindgi kod jodak ma bende koro monogi tiyo makare. E kinde mar geche dai sub-county Masuna West to wayudore gwego mag Oruba kwano ji ma ok tin e bich ma osenegi e moj ma itimo kod jokuoge e gwengego. Nek ma otime machiegni en chieng' tich adek mar jumani mar rawera ma hike ni e diere ne onegi e boma Migori. Gini ok en mokwongo ka osebed kinegi ji seriously. Nyocha ka pok obudho wawito sojas ka 3-4 iyudo ka kumanyo nege owadwa ni kanyo chako tong'e soja total kanya achiel no motho, bathe kanyo chako tong'e soja machielo mane rito duka mara piko otho, bathe kanyo chako tong' soja machielo mara Natha Faith Assembly e kanisa motho. On sa pagari isedonje ot iloro rie dhot nikech arito osebedo marach. Nwaneno chien kaka noneg sojas. Investigation ma jogi osetimo sofa pok waneno kaka jopiny pok wawinjo ni to ere kata ji 2-3 mano make wachno pok omaki. Koro wapenjore kaka jopiny ni to kare sirikal karo rito jomage. Nek nosetudi kod rochruok mag arita kwe e gwenge mathoth e sub-county Masuna West. Ka opogore kod nek, jodak mag Suna West wacho ni dukni iture kinde ka kinde kendo mwandu bende kore kwalo e sechego mag otieno to inye kar dakno ma Oruba. Bus park kae, in fact nyaka chuma ji dhiye, jogi biro matur ma pesa manye nie ye kanyo gikawo. Dukni oturo Oruba ka dukni 3 kendo jomoko bendo chako tong'e. Oganda keto sen jotend arita kwe e gwego mag Suna West ma koro giwacho ni yulo e tich. Ka otele kod pito wuor giwane moko mobila sani madho mana chang gwego mag Oruba e sechego ma onego gichiw arita kwe. Wan gi arita monego bed ni ng'iyo ni japiny odagi kwe to gini ok gitim. Iyudo ka polise luorore e town ka wawuoni girito ngima ji to gin kare giwuotho mana kuonde changa ka gichoko pesa ma ok wanyal luor mar wacho. Kidhi e town ka kuonde mi iuse kuongo gotieno iyudo ka giwuotho group mar ji 5, 4, 3. Polise wa makao ka luor mar wacho gidonje tije mopogore. Giwuotho ma e kore kam iweni gin nyithi gweng'. Kuonde mi use kong' makagi ema giluorore mamoko biyudo nyaka komer. Moko jodak to ahinya ka dakno Oruba wacho ni moko kuom jokuoge ging'eyo kata kamano giluor mar hulogi nikech nyalo monjgi. Onego bed nokawo control ma patrol ma ka onego bed notimo all over the night ma nyaka sani yudo ka onge kata jamaundu moro achiel mosemaki ma dang' wawach ni koro ong'e weche gi malong'o. Gidwaro mondo ko jotend arita kwe otim apedha ne jokuoge ma osebedo ka koro sandogi e bomani ma Migori kod alwora mare. Juma, Ramogi TV, Migori. Jodongo ma oganda jo Abagusi ogolo siem ne jotend siasa e alworano mondo wegoyo siasa e liete ka giwacho ni liete gin kuonde monego nyise luor makende ne jal mowito ngimane kod anyuola mare. Kane giloso kod jofwambo e boma ma Kisii, jakom mar riwruogno Araka Matundura owacho ni josiasa timore marach e liete gino manyaya chae kod akwede e kind oganda. Kuiponya sehemu yetu. Wafalme wengi wamechinjwa mbele za watu. Bwana wengine wamefukuzwa mbele za rangi yako marangi. Ande. Na ba Lao kiti kwa si. Yene ngaba kwa na bageta. Tumekuja kuongea juu ya jambo moja tu, na hii ni juu ya amani ya Gusii kama community. Gusii amani yake imeanza kutoweka, imeanza kuwa mbaya kupitia kwa viongozi wetu. Viongozi wetu wanakuja kwa Masisi, na hii ndio kitu tutapiga marufuku kabisa leo. Ate katika Masisi hatutaki viongozi kuja huko, awe ni wangazi gani,
kuja huko kufuruga Masisi ama kuuza fikira yake ya kisiasa. Yoeli sura ya kwanza inasema wazee na waambie watoto wao na watu waambie watoto wao wawaonye wasiposikia la wazee watu maisha yanakuwa mabaya. Na tunaomba tutaki Kenya yetu ama Kisii County na Nyamira siharibike. Jodong buku sumawoke county ma Trans Nzoia kod Bungoma okwedo wach keto elwet ji giwegi kambi sukari man Nzoia kagiwacho ni ogibichiwo kata matin lopgi ne kambino kagilose boma Webuye tok romo gi jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa. Jotelogo kotene kod jakom gi Richard Walukano owacho ni noko kawo pach jopiny e wach keto kambino elwet ji giwegi. Wamalwa korka kore bende oseyo wach keto kambino elwet ji giwegi kendo wacho ni owinjo ochung chenro no nyaka winji ywakgi. Juma kalo do no chungo chendo mar chwalo kembe abich elwet ji giwegi nyaka winji bura mantiere e mbelene. Hatuwezi kukubali Nzoia kuuzwa wala kukodesha wala kufanyiwa kitu chochote binafsishi. Kile sisi tumekataa na tunasema tawe kwa sababu hiyo ndio kile kitu ambacho watoto wetu watajivunia na hatuna kingine katika kaunti hii. Tumewahi kwenda kotini wiki iliyopita na tukapata orders kusimamisha mpango ambao tulielezwa ni wa kukodesha. Hizo orders tumekuja kueleza wazee pahala kesi hiyo imefika, na vile mnavyojua hiyo process ilitakiwa kukamilika tarehe 15 Februari. Lakini tunashukuru mahakama kuingilia kati na kusimamisha mambo hayo hadi masuala yaliyo mbele ya mahakama yaweze kusikizwa. Japuonjre masomo skund Weima Usenge sub county Mabondo Siaya county oloso masin moro mageto konyo e fwenyo kod ng'eyo midhiero ma ikelo goula ahinya to e kinde ma koth ng'eny. Masindo mantiere koda king'ora matiyo gi teko stima nigi teko mar fwenyo sama aoche ochako pong' ahinya to e gwenge ma midhiero mag oula jachende. Ripota moro e county ma Siaya Joja Molo olimo japuonjre no kendo losonwa sigana ni. Midhiero mar oula osebedo ka mono jopiny nindo e thoth gwenge makaluo ahinya to koluwore ni kinde ma kamagi thothgi ojadaro e miechgi, mwandu bende ojaketho to kata mana tho bende thoro neno e kindego. Kata kamano japuonjre ma jaklas 12 kendo timo somo mar science e sikund ya Weima Usenge Eugene Otieno sani koro loso masin manyalo konyo e fwenyo sama oula chiegni muomo e kinde koth, kendo en gi teko bende mar golo siem kata milome ne jodak e gwenge ma oula jamuomore mondo konye geng'o lal ma midhiero ma kamae nyalo kelo. Gima osebedo ka thago arethinwa en kaka wasewinjo ka oganda wa makano sakasa en mana ywak ne ofula. Emomiyo wan koro ne wabiro gi paro manya konyo mar mondo mi ging'e seche ma ofula biro. Nikech ng'enyne ndalo ma ofula biro ok ging'e, koro gipo apano ofula osebiro. Emomiyo ne wabiro gi gini kae manyalo konyo wang'eyo ndalo ma ohula dwa muomo aora. Otieno lero ni masindni nigi teyni kod king'ora maliel kendo ywak e sama pi medore aora. Koro gini en gi weyni 3 ma watiyo gi pi kaka mondo mi oter stima. Koro kosebet gi stima wayudo ni ka pi idho e aora to pi kawuok piny nitiere kaka odhi tieko complete circuit makaeni aeto odhi miyo tayani liel. Seche ma tayani liel odhi miyo jing'e ni pi medore e aora. Ka tayani oseliel, kapo ni pi omedore podi mochopo kama aora nyalo barore, to odhi miyo circuit makani be bedo completed. Koro kobedo completed to bulb ni dhi liel aeto alarm be wan go kae madhi ywak. Seche ma alarm no ywak dhi nyiso jogweng' ni koro ta aora dwa muomo. Mano dhi konyo gandawa mar mondo mi ging'e ni ofula chiegni mar mondo mi gidar. Owacho ni kaka yor neno ni gitundo ne ji duto te gwenge ma pi mamuomore jakelo e midhiero, koro gichano bero masindno ka giparo tude e yor lony manyasani mondo bed ni onyalo oro ote kokalo e simb ong'we yamo e sama ofwenyo ni aora chiegni muomo. Gik moko mane waparo medo kuome en ni gisani watiyo gi betri
emana ni inyalo kete gi sola mar mondo mi kik bede ni mach rume. Aeto kendo wanyalo kete gi simu mar mondo mi obed gi nyalo mar oro message ne oganda mo odak kanyo kata ma gigi ni kanyo. To seche mo oro message ne oganda ma kanyo, to bo chako oro ne message ne joma tiyo ne emergency. Koro kagi osone gi message to gibiro to gikonyo oganda wuok. Ae seche go be sim no iketo gi GPRS makonyo ng'eyo ni to gi kanya madwa muomo mar mondo mi gidhi kanyo. Masindni bende manyocha ne oyombo kendo miyo jopuonjre ma usengego loch e kinde piem manyocha ne obagi mar nyiso kit lony mar science e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga jumbe 2 mokalo, ka japuonj ma usenge kuno Richard Omeno wacho ni masindni nyalo konyo ponono ni piny owacho nyalo rwako rieko ni. Gima nyalo wacho gi project ni kalure gima timre yo Imbo kocha machiegni gi Budalangi kucha Kano kocha kata samoro River Yala ku. Ma project ma ka sirikal nyalo kawo malosi through these boys magilosi magikete gima nyalo bedo as a measure to curb the effect of flooding in the country as a whole. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. En poch gi pak ne japuonjre no kendo obedo gi geno ni ibiro kawo lony makamano kendo miye pek madwarore. Grube maheo 350 jogo modak kod ng'ol, jopuonjre mag TVET, rowere kod mine mawuok e wards 35 dute kaunti ma Kisumu oyudo sir mag dongruoge mopogore kuom jaod bura ma kaunti no Ruth Odinga. Dongruoge makamago manosidha yanga kawuono e nyasi manobage skul pima marabor oting'o omenda mag basari maromo milion 8.8 koke agucho omenda mar ngaf, tiegruok e weche pith kod puro kothe mopogore kendo medo ne ndhadhu, tangi madongo mag pi e kind mamoko bende nomege. Ruth Odinga oyango ni mine maloko hand rech bende biro yudo yiedhi mamekgi 8 magibiro timogo Kilua. Wacho ni ma en yo mar tieko midhiero ma mine kaloe kaka terruok e yudo rech e dho wedhe. 50 groups. Money for women empowerment at 8.8 million. Today, I'm also giving out value addition checks of 10.4 million. I'm giving bursaries and scholarships of 8.8 million. And I'm giving 8,000 chicks to community here at about 5.5 million. On top of that, I have the tanks for the irrigation that you are seeing across there. Most of those tanks are going to schools, but some of them are going to women in the communities, they're going to go to the communities where they're going to be mined by the women groups. And because normally when we have the water tanks, they don't have enough money to pump. We've decided to give them solar water pumps that go with the tanks so that they can be able to use them in the community. Amesema yamelenga wakina mama, vijana, and people living with disability. Hongera dadango. Hongera sana and I salute you. Na huu ndio mwelekeo. Jamani, hii pesa ya serikali wakati inatoka, wacha sisi kama viongozi tuitumie vizuri. Ile kazi ambayo dadangu Ruth Odinga anaoifanya tumekuja kushuhudia, na ikiwezekana pia tuweze kutabiza yale ambayo anayafanya yeye huku, tuweze kusukuma pia sisi katika maeneo yetu kule mengine mbalimbali. Ankabet kaka uono tambadu wasoma sumarieko tadu wasudo ga sudo mabei mondo TVET maneno ka amba dia sudo go mabei. Jodak ma Uyoma North oyudo mich mag dhok mag chak maromo 250 e tielo mar 2 e chenro mar jiwo yuto mag jodak makono. Chenro no itimo koda MCA mag gweng'no Buka Washington, ma bende wacho ni chenro no okawo maromo milion 9 ka ogeto keto dher chak e dala ka dala kachop higa 2026. Apisa migawo mar pur Siaya Elizabeth Adongo omedo ni kaunti no bende biro chwalo chenro makamano e kaunti no mangima. Mokwongo nakelo dhok 300, sani koro akelo dhok 250. Adwaro ni mondo akel dhogi mondo apogo gurube mano Uyoma, to ka gibiro bedo ni giseyudo to nekech giseyudo ma at least kawuono ni apogo the last group kendo amedo gurube moko mana apogo mokwongo ka. E gurube mana apogo mokwongo ka nitie boda group mag youth group, amedo gi te to gi wido mine ma mond liete bende amedo dhok. Agombo ni mondo amed gi dhok kabisa. Bang'e wabiro dwaro ni mondo wager kar chak
maminewa gi kosenyiedho to kawo chak to tero ragengni ka. Kosetero ragengni ka mondo wayudie kaka ginyalo yudo pesa magikonyorego. Wadwa miyo gi deworming, wadwa miyo gi chanjo, wadwa ng'iyo tuoche manyalo miyo ok gidong, kendo wadwa puonjo gi kaka girito dhok. Wan kaka county wang'iyo project ni mondo wa learn from it, mondo ka higa mabiro no wanyalo mede kuonde moko kata wanyalo mede mondo chop ne jo North Yoma mang'eny. Erokamano maduong' kod bedo mana kete e chenro ni mar ang'ich welo. Ocholo gada kawuok Magunga Gwasi Homabay County wacho ni gima chicha to ji odagi neno en ni Raila kodhi to jo Kenya dhi inyore kod osuru nikech Raila emane tamo Ruto e wechego. Ang'ich welo Patel mar Honge Beach wan kanyakla waneno Ramogi TV wintiere koda Tekno Bleso Trump kanyakla kod Anita mtoto wa UG. Upcoming MCA Sigomre Ward mano Kamlesh mar Asango Ramogi TV ler kabisa kainene kod jogi duto te. Erokamano ahinya iwacho ni lek mar Raila no ber kendo dipo ka piny Kenya olokore. Kata kamano wabende kawantiere waneno Ramogi TV gi Paula Sogola, mama ni Evelyn Aoko mano kanyero kod Elvis Ouma. Erokamano ahinya kuom ote mari. Abraham Ogwedhi mano wuod Kisui Mbita News ler kabisa kendo waneno weche manyien e yonoro makare wacho ni Raila onego obi oyud kom mar AU biro mor godo. Ote machielen Edwin kawuok Migori ibendi wacho ni iyudo weche manyien kentiere koda jahera mari mihero kabisa midendo ni mama ni. Erokamano komedo mana kete kae wadhi yweyo machoko duogo kod weche mag tuke. In the heart of Nairobi City, this February, a divine convergence will take place at Nyayo National Stadium. The churches of Kenya extend a heartfelt invitation to you as we welcome God's servant, Pastor Benny Hinn, renowned for signs, healing, and miracles. Join us at Nyayo National Stadium on the 24th and 25th of February 2024 from 3 p.m. daily. For more information, call 0796 92 8052. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Jina naitwa Charles Wanya Marieli, kaachi hapa Nairobi. Wakati nilijaribu ndio nikapata simu. Hongera, wewe ni msindi wetu wa 13 out of 15. Nilikuwa na my daughter akaniambia, "Daddy, ni ukweli." Ni kweli hao. Wale naonanga kwa TV na mimi nimekuwa mmoja katika mzindi. Hii pesa itanipost kwa toi school fees. Kila mtu yuko na bahati yake. Akijaribu atatoka pole. Wajaribu sabiki ni ya ukweli. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on super jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ng'iyo ni kapok mathongono ne to ano kapar kamata biro loko pache wachni. Koro mano nyiso ni meher ibiro mnatwe kae. Ang'iyo ni jang'ad bura chiegni mana chopo kae. Dawe watwani, onge gima biro timre ne meher.
Machiegni pau tuke kuma tima Liverpool ema koro telo e lig mar EPL bang' loyo Brentford gonde 4-1 odhiambo makawuono. Liverpool koro ntiere koda points 57 bang' tuke maromo 25.